Koro inene diere kanyo. An ana kanyo kaka inena ni. Dong ineno ka an kare. Gimomiyo aneno kineno to aneno kin kare. Gimomiyo apenje ni ang'e ni nyocha utimo recruitment mar jo UDA. Yes. Nutimo. Na move from parties go te madhi ma join UDA. Gimomiyo wa join UDA en ni UDA is the ruling party. To nyocha ok wago kura ne UDA. Kendo gibro rule for the next 5 years. And therefore, gima wasebedo go traditionally Kenya ka en ni kok ugo part, kura ne party mana kaka otimre loka to inwang'o ka gik trust bedo maonge. Omiyo ka jowa mang'eny ojoin the ruling party sani, to wabro cushion civil servants wa. Nitie jowa matiyo e civil service ma sometimes inyalo tamgi dhi mbele niwach ok ginyal bedo trusted gi sirkal. Niwach ng'ama joma tiyo e iye kucho onge. Wa cushion jo biashara. Sirkal ema inyalo timogo biashara maduong'. Sirkal ema nigi biashara maduong' mogik. Omiyo kuonge e sirkal, to kata biashara ok obi timo maber. Nitie corporate world ma be wan go ka. Ko jo corporate world go be ng'iyo kaka sirkal behave. Omiyo ka jou onge e sirkal, to it means ni all those areas wabro lose. Gima important madwa ni mondo ing'e, ni the reason momiyo Luo nosomo moloyo jo Kenya te as at the time of independence en ni wan ne wan collaborators, wan ok wagore gi mzungu. Wan kane mzungu obiro to wa collaborate to giyawo skunde, giyawo churches to giyawo skunde thurwa. Emomiyo jowa nosomo moloyo ji mang'eny. To kendo somo mane wasomo no oketowa gi shida mang'eny, wa jo Kenya mang'eny nobedo kodwa gi nyiego. Niwach ne gineno ni watimo maber. And ibiro nwang'o ni ka un kabila kaka marwa ma ji osome maber kendo ji riek kendo ji ong'e mang'eny, sama jomoko somo kaka un, onwang'o opportunity mar nyonou, to ginyonou ka diel kata ka rombo. Wacho jogi sungore, jogi joma kama, ok unwang' that opportunity maber. Omiyo, and also king'iyo Kenya ka, kaka koro nyocha ka bed ni jakom nobedo president. Jakom ne bed president, dikoro jolang'o nie sirikande. Dikoro okuche nie sirikande. Dikoro jo coast te nie, because chama ne noriwo jo Kenya te. To wan kendwa emwadong' ga gi chama achiel. Tiwinjo kwa wan very proud wawacho ni ne wa fight for multi-party democracy. And therefore, inwang'o ka the whole Kenya nitie multi-party but thurwa there is single party. To ok wanyal blame jodalawa because ndalo mang'eny wasebedo ka wadwaro ni wabe ng'atwa mondo obedie ker. To biro machiegni to buodhowa, biro machiegni to buodhowa. Omiyo jowa pod osebedo gi hopes. To sani wanyiso ji ni kik waket tongwa e adita achiel. Wapog tongwa. Jomoko dong' gi baba kono, jomoko be obi oti gi William koni. I've told you, anyisi maber ni William en Nilot kaka wan. William osetiyo kodwa. Nose support jakom ma jakom obedo prime minister. Omiyo differences man kanyo go pod wanyalo manage. An kang'iyo to afeel ni ochiegni kodwa moloyo kabila moro amora Kenya ka. To be kendo nyaka nyocha okaw komni. King'iyo kata sirkal mokalo manyocha jakom gin gi Uhuru e handshake. To kinyal neno jowa malong'o ei sirkal. To sani anyisi ni waseyudo positions moko minyalo wacho ni kata kok ne wamiyogi kura to gisemiyowa very good positions. And anyisi ni position maduong' mogik mwayudo maduong' moloyo kata mana bedo jalup ker kwang'iye critically en position mar lweny mapok ne wayudo nyaka nene. Waseyudo mar police, waseyudo mar prison, but mar lweny pok wayudo nyaka nene. To omiyowa to en position ma sensitive. And sensitivity mar position no nyiso ni en kodwa gi geno and kwanyalo tiyo kode maber to obiro tiyo kodwa maber. To nitie joma seyou joma nodhi UDA ni unandho.